Erokamano Nyakwaramogi kuom keto Ramogi TV en thuolo machielo ma waikore makare gi weche manyien mag migago ma wakelo ni kowuok e chuny boma kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. Kaka wayudo this fiber boat obro bedo safer, reliable kata moloyo obro bedo sustainable yor transport sector, bro keto yore mag ng'weche pi bedo mayot kendo mapiyo. Chenro mag wuoth e nam Lolwe oyudo fungruok tok yie manyasani yangi mar wuoth. Jatend piny William Ruto oyore nyasi mar ringo higni 100 mar kanisa mar Nyang'ori PAG e kaunti ma Vihiga. Duol matayo yiero pacho ka IEBC medo ji oganda mondo ndikre kaka jogo ombulu tok ji mathoth rem ndikore kuom ndalo 3 mokalo. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng. Jalup jatend piny Kithure Kindiki koro chiwo siem mager ne achudhe ma e sekta mar chai kowacho ni piny owacho biro timo pedha margi machiwo arita makare ne jopur mag majan chai. Koloso e gwenge ma Kipkelion e kachung' od bura ma Kipkelion East, Kindiki nosingo ne jopur mag majan chai e kaunti ma Kericho ni sirikal biro timo makare mar neno ni giyudo bonus mowinjore. Josiasa mamoko mosiro Kindiki e kinde limbe mare e gwengego nopuoyo okang' ma jatend piny mar neno ni jopur oyudo mbolea e kinde mowinjore. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Kwa sababu ni kweli tulipata mapato, nyongeza ya mapato ya jumla. Kwa sababu 2022 ile mapato ya kigeni tulipata ya chai ya Kenya ilikuwa 138 billion. Lakini last year imetoka hiyo 138 billion ikafika 215 billion. Lakini mwaka huu kumekuwa na matatizo kidogo ya ile bonus ambayo inalipwa. Na kuna mambo lazima tuyafanye ili tuhakikishe kwamba wakulima wote katika taifa la Kenya wa majani chai wamepata bonus ambaye imeongezeka na ambayo ni sawasawa, bila kujali kama ni mkulima wa Central Kenya, mkulima wa South Rift, mkulima wa Western Kenya, kuwe na bonus ambaye inatosheleza wakulima wetu. Chenro mandiko jolut ombulu manyien manochakore chieng' wuok tich ma jumani osebedo kadhi nyime kidam e kuonde ndiko jogo ombulu e kuonde chung' od buche 280 ma pacho ka. Kwan ma kokoriw kuonde mibiro bagie yiero madundo, duol mochung' ne yiero mar IEBC olero ni e kind thuolo mar ndalo 4 chakre ne chak chenrono mana jolut ombulu 748 kende emosendikore ka jogo ombulu 259 oseloko kuonde ma gibiro lute ombulu. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Kaluwore gi ripot makende mana gioro ne ute fwambo, duol mar IEBC lero ni chenro mar ndiko jolut ombulu manyien osebedo kadhi nyime kidam e kor gwenge ma pacho kae. Chenro manochako chieng' wuok tich mar jumani. IEBC lero ni bang' ndalo 4 tok chenro mar ndiko jolut ombulu chakre e pacho kae, mana jolut ombulu manyien 748 ema osendikore. Ka jogo ombulu 259 oseloko kuonde ma gibiro luto e ombulu. IEBC bendo yango kaka ndikruok osebedo kadhi nyime e counties mopogore opogore. County ma Nairobi otele kod kwan mag jolut ombulu mosendikre manyien gi kwan mar 1597. Nairobi iluwo machiegni kod county ma Mombasa mantiere kod kwan mag jolut ombulu manyien 556. Nyaka ne chenro mar ndiko jolut ombulu manyien chakre e jumani. E gwenge magwa makaluo, county ma Siaya otelo kod kwan jolut ombulu manyien 181. Kisumu nitiere kod jolut ombulu manyien 139.
Homa Bay nitiere kod 55, ka kaunti ma Migori osendiko joluto ombulu manyien 44. Counties mosendiko joluto ombulu matin chakre ne chenro makama chakre oriwo kaunti ma Lamu kod kwan joluto ombulu 1, Nyamira gi ji 10, Tana River ji 21, Tharaka Nithi nitiere kod ji 24. Chenro mar ndiko joluto ombulu manyien pod biro bedo kadhi nyime kopogore gi kuonde luto ombulu 24 machano bago yiero ma adundo chieng' tarik 27 dwe mar 11, ma bende biro bedo kadhi nyime kod chenro mar ndikruok maggi tok yiero ma adundo. IBC kwayo oganda mapok ondikore mondo wuog oko kar rombgi mar ndikore kaka joluto ombulu motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. En dwe achiel koro nyaka ne tem migawo mar thieth chwal nonro mar ute thieth kod jogo mawachore nosebedo ka koto okumba mar thieth mar SHA. E ote mare ne ute mag fwambo, okwach kich oyango ni nitiere achije moko 5 mosemaki kendo biro chwalogi e doho tarik 6 mar dwe mar 10 higani. Gimedo bende ni listi mane ochwalnegi noting'o ute mag thieth maromo 1,181 kendo nonro mar od thieth ka od thieth ni okang' mopogore opogore. Ute thieth makoto SHA nonro mag okwach kich wacho ni nitie achije 5 magisemako kotenore kod nonro mag ute thiethgo kod jogo mosebedo ka koto okumbano. Manen jaod miyo moro manoroch ratich e kaunti ma Narok kaluwore gi goch manorodhe godo kod owetene moko 4, wirani noringo kowuok e dalane kendo donjo e keny gi jal machielo owe thuolo kod rambun mar Sh800. Kanochopo e nyim jang'ad bura Esther Mwikali Mutuku, achijno mong'ere gi nying mar Jackson Senchura Keiwa ne ochiwne rambun atok bura mane odonjne godo, kendo doho noyango ni ok onyal donjore kod ketho neno mag joneno. Kanong'ado burano, jang'ad bura Mutuku noyango ni achijno nitiere gi dala achiel ma ok onyal rocho joneno, komedo ni miyono bende ne oseloko keny mare. Keiwa kata kamano nosiemo mondo mi kik keth neno mag joneno moriwo mane en min ode. Miyono tipo mage nokere mbui juma mokalo kirodhe gowetene. 800,000 with 2 sureties of similar amount. 2. The accused person will attend all mentions and hearings until this case is concluded. 3. The accused person is barred from intimidating or interfering with any of the prosecution witnesses. Kaunti ma Meru en achiel kuom kauntis moyangi ni njore kod ang'enge otiapie bang' kaunti ma Nairobi kod Kiambu. Jalub County Commissioner ma Imenti South Mary Mwangi kaloso yo Kaguru Training Center e nyasi mar sidho jopuonjre ogudu nowacho ni njore kod anjao madhi nyime e kaunti ma Meru ikelo gi weche mag lowo kod gwandruok mag anyuola. Mwangi owacho ni chenro manochaki mar Tatua Training Center mar winjruok oko mar doho kata Alternative Dispute Resolution en gino ma koketi e maino to nyalo kelo resruok e kind oganda kendo duoko njore piny. Jachak chenro no Kariuki Cherono nokwayo oganda mondo yie gi thek makamano. Na baadhi ya hizo disputes zingine ni land disputes ambazo zinaleta maafa katika jamii, katika familia, na ninajua kwamba hawa mediators, wapatanishi hawa wataweza kupunguza idadi hizo na takwimu zitaweza kuenda chini. So nashukuru sana kwa sababu tukiendelea kueneza hii injili ya upatanishi tutaweza pale katika jamii tutaweza kurestore relationships between families, children welfare matters. Kule Miraa growing areas tunataka pia to embrace mediation badala ya kukatakata wale ambao tuseme wameingilia zile shamba zetu za Miraa. Na hii ni darasa letu la 4 na kutoka wakati tumefundisha kutoka this year, the beginning of this year, tumeweza kufundisha wanafunzi ambao wameweza kwenda kule kwenye vijiji na kueleza watu kuhusu mambo ya upatanisho. Na tunaweza sema ya kwamba tunafurahi kwa sababu hata tuko na wale vijana wadogo ambao pia wameweza kujiunga na hii masomo ya mediation. Issue mingi za vijana zinasolviwa na mavijana wenyewe.
Kama kijana naelewa vitu vijana wenzangu wanapitia, vitu za university nini. Na tukikaa chini tuongee pamoja sisi wote. Issues mingi zinakuja zinaleta maneno ya strike, hata high school kuchomeka. Kwa sababu hao ni watu wa age group yangu tu moja. Labda wanaweza ogopa kuongea na mtu mzee, lakini mimi kijana hawezi niogopa. Sayudo nyudo nikelo nyako chia cholokore nyajelunga nisandi nango nyako chia nigiere kendo jalosiko kachandi gimon nyako chia utemo kadhino kitwa kitimbewa kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie kaniketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111 jokato gen 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno kod James Rabala mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. E gweng' mokwe kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Dikir pigno. Kadhi e dhoodno kinyiso ni auma. Nyaki wenu dichuo. Dako moro ne ochiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dako machielo. To dong' ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' yieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondo ibi ikonya bet koso nitie giseda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge moro amora. Hera ne olokore tho, osiep to nolokore masira. Ne wipi e wi Nam Cinema Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 gram strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2-liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay, and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau,
now at Riva, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo Jatend piny William Ruto yore nyasi mar hingo higni 100 mar kanisa Nyang'ori PAG e kaunti ma Vihiga. Ruto ten kod jotend migepe Musalia Mudavadi e kind jotelo mamoko. Wadhi ane achiel kachiel nyaka Vihiga wawinjane kaka chenrono dhi nyime. On the Principal Secretaries, Your Excellency, we have Raymond Omolo, the Principal Secretary in charge of Internal Security. We have Jane Imbuga, Public Service. Imbunya, sorry, Imbuga. Thank you, Madam. We have Madam Beatrice Inyangala, Higher Education. We have Susan Mangenyi, MSMEs. Sasa mnaona President na wamama hatari kabisa. Mbuliko kigaragara chama kaye. Kongonda kumbuliko. Asante. Amongst us, we also have other senior government officials. There's a Chief of Staff in my office, Job Usiega. We have Juliana Yapan. We have directors, Alfred Agoi, Chairman of Kengen. We have Yusuf Chanzu, Chair of National Housing Corporation. We have Dorcas Kidogo, Vice Chair of NCIC. We have Hadija Nganyi, CRA, Commission for Revenue Allocation. We have with us Professor Dixon Andala of the NRF. Professor, thank you. We have Professor Solomon Shibairu, the Vice Chancellor of Must University. We have Professor Peter Mwita, the Vice Chancellor of Kaimosi. And of course, we have a lot of other good people and leaders hapa. Sasa, nataka tujitayarishe. Duimbokir dunyara kuhondo kabura hii kabisa. Duimboki? Duindumba? Vuhatanga? Darinda bofua. Aya, numusingiri na indumbi behai. Indumbi behai. Deti indumba hambiria ha. Vagoti. Haya. Kutange bwangu. Darinda bofua. Haya, anza mara moja, my friend. Asanteni sana. Makono ne virenge karono sangara ngambo. Nalinenda bofa makono ne virenge. Fa makono ne virenge. Fa makono ne virenge karono sangara. Yesono yanza morora. Morora. Yesono yanza morora. Karono sangara ngambo. Yesono yanza morora. Morora. Karono sangaranga. Nalinenda bofa makono ne virenge. Kono ne virenge. Asante. Makono ne virenge karono. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Thank you very much. Okay. Asanteni sana. Ndugu General Secretary wetu Kenneth Adiara na viongozi wote wa dini na wana PAG, ndugu viongozi wote wenzangu, watu wa Vihiga, wana PAG wote kutoka sehemu zote za Kenya,
kwa hii miaka 100. PAG hoye! PAG hoye! Mirembe! Muli mwoyo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi. Mimi nimefika hapa kwa mwaliko. Jodak madhowath ma Missouri osidho yie manyasani mabiro kelo yote yore mag wuoth e kind jodak mag gwengego ma Missouri e kaunti ma Siaya kod Mbita e kaunti ma Homa Bay. Mari en tok jodak ma e gwengego riwore kanyakla mar neno ni giyudo fungruok makamano ka gin kod geno bende ni tudruok kod dongruok e kindgi kod kauntis ma kaluo biro bedo maber kaka yor ohala. Yie manyasani no bende orwaki kod jogo mamoko matiyo gi yore mag wuoth kaka apaya, ka giwacho ni obiro konyo e duoko chien dhungruok mag bedo ga e kinde wuoth momedore. Project ma bende wasegombo for long mondo ne wabedgo kaka jo Missouri mondo ease our transport sector. Wafwenyo ni kaka wayudo this fiber boat obro bedo safer, reliable kata moloyo obro bedo sustainable your transport sector. Bro keto yore mag ng'weche pi bedo mayot kendo mapiyo. Obro jiwo na yore mag ohala matudwa between Siaya County gi Homa Bay County. Jibro wuok ka Homa Bay kaduogo Missouri kone kadhi timo ndini makoni makage kacha e Siaya koni. Same to joma koni bro dhi timo ohala the other side of the county ma Homa Bay. Koro an nyamor kanya winjo ni fiber water bus obiro nan kode gadier nikech ng'enyne an atiye gari mawuok Kisumu saa 2 mating'o jogo ma jotich madhi Mbita. Koro amor ni jogo koro kabiro go to kabi kalo kadhi Lwanda na wegi koro kabiro Missouri ka. An gadier ni koro gibiro to gidonjo ka saa 2 gi dakika moko 15 en Mbita. Wagoero kamano ne biro wa mar fiber boat nikech seche moko yudo ni customer obiro adieri en ng'ama dhi the other side to onge kako nyalo kalo samoro dwaro chiemo sani koro wan maber nikech kobiro mo kawo chiemo to bro dhigo piyo piyo kocha koko kethore. Jagoro mongirore migawo mar somo mochune kuonde tiegruok Esther Mworia kod nyawadgi e migawo mar bunge Gitonga Mugambi owito mabor paro ma jogo makwedo kenge ma piny owacho osegoyo e keto sekta mar somo kod pur ka gilose gwenge ma Mutithi, Mwea e kaunti ma Kirinyaga e kinde nyasi mar Agritech Expo. Giwacho ni piny owacho chano machiwo sir ne jopur mar neno ni giyudo yuto mabup. Bende gidok ne sirikal Kenya Kwanza ka giwacho ni nitiere okenge ma gisegoyo mar neno ni gibero sekta mar somo ahinya te kuonde tiegruok mar were puonjore yore ma ginyalo chuogo godo thuolo mag tije. To fund my students is because I told them that we are training those students and we have shown them that student, we are training him or her to come and work here. So they will get their money, isn't it? Yes. So please, my plea to all of us Kenyans. On Monday, me and Mugambi and all our colleagues, we were ordered, we have no choice, to be mashinani on Monday, to go and talk to Ngao and all the administrators, to be able to tutolea the young people from mashinani ndio wakuje wachukue pesa to develop themselves. Yani, we have to tell people to go literally and tell people, we ujeni tuwapatie pesa, mwende mukafanye. Let us support each other, but more important, let us love our country. We have no other country to go. Let us do what? We have nowhere else to go. Na hata ukasirika namna gani, please usichome. Riwruok makelo kanyakla jogo manigi kute mag ayaki e pacho ka Network of People Living with HIV and AIDS in Kenya NEFAC koro dwaro ni migawo mar thieth mondo oket thieth mag ayaki moriwo pim mag laboratory e bwo okumba mar thieth mar SHA. Kaka jafwambo marwa Joyce Oduol lero, gibuogo mar bago ng'anyo maduong' e pacho ka e thuolo mar jumbe 2 kapo ni migawo mar thieth ok owinjo ywak margi.
En ng'anyo mamuol mane ochakore ayanga oko mar apise mag NASCOP kochomo apise mag NSDCC nyaka e apisi mar jatend migao mar thieth Aden Duale, kama jokanyo mag riwruok makelo kanyakla jogo manigi kute mag ayaki e pacho ka NEFAC owuok oko kar romgi mar chwalo ywak margi ne jatend migao mar thieth. Kaluwore kod jokanyo mag riwruogno, nyaka ne chung kony mawuok e pinje maoko mane chiwo sir mar thieth ne jogo manigi kute mag ayaki e pacho ka. Thieth ne jogo manigi kute mag ayaki osedok piny, gino maketo ngima ji moheo milion 1 manigi kute mag ayaki e pacho ka kama ng'aw. You are put on ARVs, you need to be tested. Testing has collapsed in this country and you can try in any facility. When you are tested positive, you need to go to the lab and there are lab tests which need to be done. So these days, because there is no money from Global Fund and PEPFAR, for those who go to pick their ARVs, they are told that you go to the pay private sector in the labs, and these people don't have money. Number two, these facilities, most of them were closed. The remaining, some of them are charging user fees. If you go to a place, they say we don't have donor funding, now you have to come with 2,000 or 1,000. Some are even charging 500. Kuom mano, riwruok mar NEFAC koro dwaro ni pim mopogore opogore mitimo ne jogo manigi kute mag ayaki ochul kod okumba mar thieth mar SHA. Things that we need so that we monitor viral load like CD4, testing for TB, can they be covered by SHA, under SHA? Because we think that the more SHA is continuing to exclude people living with HIV, that is stigma and discrimination. And that is against the Kenyan constitution. So that's why today we are here. Some people thought it was a protest. It's not a protest. We came to bring a letter here. And we've given the letter that is going to the CS Honorable Duale. Che wangi shida kaka jo mangi ayaki mar thieth kuonde mag ithiedhe ji e suptal. Kaka ka ji dwaro pim mondo ing'e kaka yath tiyo e dendi to nyaka ichul. To joma ng'eny man gi ayaki ok nigi pesa ma ginyalo dhi chulo. SHA bende ok chul mano. Koro kawuono wabiro wadwaro mondo CS onyiswa to joma odak gi ayaki mag ukimwi inyalo konyo nadi. En pesa di ma ichulo to ginyalo wave ne jok man gi ayaki sama gidhi pimo nikech yath to nitie. Lakini yath nyaka imuony king'eyo gima yath konyo. Gilero ni gisechwalo dwaro margi nyaka ne telo mar okumba mar thieth mar SHA kendo gibiro bolore kuom jumbe 2 ka girito duoko. Already we sent a letter to SHA and SHA responded by saying we go to NASCOM so that NASCOM quantifies the number of people living with HIV. They start with the most critical. And for Ministry of Health, we are following up and we are giving them 2 weeks to respond to us. Then we can come back and see to what extent have we moved forward with that agenda of covering HIV in the SHA and TB and related conditions. Kata kamano, gibuogo bago ng'anyo maduong' e pacho ka mabiro kelo kanyakla jogo manigi kute mag ayaki mawuok e counties mopogore opogore kaponi ok giyudo duoko kowuok kuom migao mar thieth e thuolo mar jumbe 2 mabiro. Nimepokea barua yenu. I'll take it to the cabinet secretary and he will respond in time. This is not a